Basi ne johera mag Lolwe TV, agone Nyasachwa erokamano kod okinyini motimo mondo wachak warad kodi e yor yamo. Iluonga Reverend Ayub Ouko, ajal mowar. Nyasaye notimona ng'wono mar warruok gi chang kod pong' gi teko mar Roho Maler. Okinyini Nyasaye kod ng'wonone otima mondo abed tung' ne jal mobedo piny mondo owinj wach mondiki. Adwa ni isom koda e kitabu mar Wuok 14 abiro somo ochiko. Som koda kitabu mar Wuok 14 abiro somo ochiko matindo. O Mumb Nyasaye wacho niya, Jo-Misri nolawogi gi farese Farao duto gi geche mag lweny, gi joidh faresene kaachiel gi jogo mag lweny, mi gijukogi ka gibuoro e dho nam but Pihahiroth yo wuok chieng' mar Baal Shefon. O Asomo ndiko e kitabu mar Wuok. No Muma wacho ni e kindeno Nyasaye notimo gimiluongo ono oganda mar singruok. Ka igolo oganda mar Israel e piny Misri kama ne gintie e twech, kama ne gintie e jela, kama ne gintie mane olornegi. To Nyasaye noa malo kendo Nyasaye ka dwa nyisore ne ng'ato kata ka Nyasaye dwa nyisore ne oganda, to Nyasaye a malo kendo ineno nyalo gi teko mar Nyasachwano. Okinyini adwa ni ikaw thuoloni manok mondo awuo kodi jawinjo kuom wach machwo e dhoga. Kendo thoro iye mar wach ma adwa nawuoye kodi iluongo ni jolepo. Gimomiyo adwa nawuoye jolepo okinyini e wach masomo wacho ni noyudore oganda miluongo Israel to oganda ni noyudo gin e piny Misri, piny mawendo. Kendo kanyo ne gichalo wasumbni mane tiyo tije matek. Kata kamano, Nyasaye ma jang'wono notimo ng'wono nyadichiel kendo mogolo ogandano e twech, nogolo ogandano e jela, nogolo ogandano o e tich mar misumba. To sama ne giwuok kamano, ne ok en wach mayot mondo jo-Israel wuog e piny Misri. To agone Nyasachwa erokamano ma sama weche tek to onyalo a malo kendo kama tek no ema Nyasaye dwaro. Oganda Israel sama ne wuok e piny Misri mowacho ni Farao gi joge nopenjore kisomo matindo ang'wen ni to ang'o ma wasetimo ka wang' gi po koganda Israel osedhi to wang' jodonge ochokore To gwang' giporo wach ni to wasetimo ang'o? Mar ang'o waseweyo wasumbewa odhi? Jal mane mabiro tiyo tije mane gitiyo? Samoro kata in mibedo piny sani gokinyi, chunjego wuoyo kendo wasigu wuoyo nikech samoro kamibedeno nitie chunje manyo olawi, samoro gisemaki, samoro pod un e ng'wech, pod olawi. Wawuoye jolepo manok kech oganda Israel nowuok e piny Misri, kata kamano ne giwe ni giyudo yueyo, ne ok ging'eyo wasigu ma ja achien ma jago bura e tok ng'ato ka ng'ato osewuok maber to wasigugo duogo go bura to giwacho ni to ang'o ma wasetimo waweyo o dichuoni kata dhakoni kata nyithindogi waweyo nade wachno ginyalo penjore kata kama ibet to chunjego penjore kata kama intieno gin chunje ma ok dwar ber gin chunje ma ok dwa ni ng'ato ineno kadhi maber mano e wach mwabiro wuoye sani gokinyi kech ji mang'eny oselaw kendo ji mang'eny ilawo sama owuoyeni okinyi ni wan gi chwo ma wasigu lawo kendo keto gi ng'wech mar airititi moko oselaw momaki moko oselaw chiegni maki moko iloso negi amoso mar obadho mar andaki iloso negi jowuot mon sani wawuo kodi jal ma ruoth okelo mondo iwinj kuom wach mondiki. Oganda Israel sama nowuok e piny Misri to wang' burogo e tokgi. Kata obedo ni ne giwuok gi lwedo morie mar chogo mar Nyasachwa, to wang' ogo bura gi jodongo monyiso Farao ni wasetimo ang'o ka waweyo oganda ni odhi. Mowacho ni Farao nolawogi gi geche mag Farao. Jo-Misri nolawogi gi geche mag Farao duto kod joidh faresene gi jolweny. Sama ne gilawogi kamano, noyudo oganda ma Israel to osewuok e piny Misri. Kendo ne gia gi mor, ne gia ka mon ne go sigalagala. Kech giwuok e jela manie gintie, giwuok e tich matek ma, mar chuke, tich mitimo ka ji chwero luya mathoth. Sama ne giwuok, ne gineno Nyasaye kendo ne giwuok ka gin gi ilo, gin gi mor. Giwe ni giyombo wasigu mane omakogi e piny Misri. Okinyi ni wan gi jolepo mano lawo jo-Israel, kata ne giwuok kamano ne ok ging'eyo bura mogo tokgi, ma wang' chwo kod mon obedo piny gi jodongo, to wang' oliko wach gimomiyo wasumbini osegony mondo odhi. Ne gia malo, Muma wacho kar ochiko masomo ni jo-Misri nolawogi gi geche Farao duto te kod jolweny gi joidh faresene ma gi ka gichomo kama iluongo ni Pi-Hahiroth. Kanyo ema nolawgie, oyud ka gibuoro kanyo. Pod giyweyo gigo mbaka. Wawuo kodi dhako kinyni. Ka ruoth oketi mondo iwinj kuom wach. Wan gi mon mano a piny. Samoro noyudo keny. To kata kamano, chunye nodhi owuonde noyudo gima odwaro. Noneno ka gima osekalo. Noneno ka gima oseyombo nyiri moko ma mbesegi. Sama owuoye ni, odhako maywak okinyi gotieno, odhako machamo pi wang'e, odhako ma ok ne ber, odhako ma wasigu nolawe, gimomiyo ok one ber, chunye ka nowuoyo mag rangeye, mago gokinyi mane ok otedo, be nowuoyo e toke sama nodhi kamano. A to chunyego chwado lwetgi giwacho niya, kata Odhiambo dhi, kata Grace dhi, kata kinyi dhi to ok wamor nikech ang'o? Wan ne wanindo e liel kane ok wagore kod dichwo. Wachno omiyo ginywako ma gibiro nyaka kama itede. Gin chunje makelo sasia. Wach matin kata kuchwanyoru gi dichwo tineno kifundoni adier gima timi ikia. Wan gi jolepo mane olawo oganda Israel iluongo jo-Misri ema oselawi dhako kata ineno ni lweny ger. Gima kelo lwenyno be ing'eyo. Wan gi jolepo ma ok dwar ni ng'ato dhi maber. Wan gi jolepo ma jalaw wagokni. Wan gi jolepo ma jalaw nyiri. Wan gi jolepo ma ok dwar ni ng'ato winjo maber kamoro. Mano e gima timore e piny masani. Iyudo ni dichwo kama intie ni samoro ipango gigi mondo itim kech wan nyaka gi chwo ma kata kinda kendo tame mano osewuo kode ma min ochalo ka gima obolo ne wach moro mar kuong'. Mbesege nosekendo te nigi nyithindo. En chunjego otame to kinono mos tibiro yudo ni nitie jaduong' kata dichuo ma samoro notho kanyo en be ne ok okendo. Samoro obedo jaduong' mong'e ma wiye otimo thowe to notho ma ok oneno kothe. Chunyno duogo wero chier Koseik ringruok to chuny jawero maduog chien rangano. Onyalo lawi, chunyno nyalo lawi mamaki mawach na dier onyango kata otieno kata ochieng' rangach odong' kode. Ang'o matime? Ime gima timi ne kia. Wakoni niya, en chuny Farao ma jalaw ji moselawi momaki. Dhako kata ineno masira, kech wan gi mon ma chunje nolawo mag rangagi. Sama owuoyeni, chuny nogolo nyaka chuore kore, oketo ba oko, en oweye ka dhako ma, ma chi liel to chuore pod ngima, pidho jomoko, pidho nyithi jomoko. Kaka otimre gi nyithindo onge, kik jachien odagi ni ok onyal neno maber, gigo lawe. Kaka min nochandore e keny, e kaka en be gino osechake. Nyiso ni mano gir remo, mano gir rangach, mano gir oyare. Ok odwar ni ng'ato neno maber e rangano. To we awuo kodi ni Farao nogolo gechege mag lweny kilawo oganda Israel kane giwe ni giyombo lweny, ne giwe ni giyombo kech, ne giwe ni giyombo sand, ne giwe ni giyombo tije matek mag misumba, to kare wasigu nochako pangonegi kaka idwa lawgi, idwa makgi mondo ochak odoggi e jela. Wacho ni Farao nogolo gechege mag lweny. Gi joidh faresego. Jolweny nowuok te 600. Ilawo oganda jo-Israel. Samoro nyise wuok kata ibed kijana matin ma nyise somo miwuok ineno ka koro inyalo konyo dala. Anyuola oneni ineno ka in ema nyota ni rieny. In mone ka in gi sulwe. In mone kidwa miyo taya rieny e dalano. Wach momiyo ni ineno adier ni gik mane ok nyalre koro biro nyalore kisesomo wachno sama owuoye ni gik manye ipango gore piny te neno samoro nochiki gajali manyo gari ogore piny kuom teko ma Nyasaye gima ne otimi onge samoro ne iyudo injuries matin nikech ang'o Nyasaye ne obedo ni Nyasaye wachno notimore e kinde mag Muma ka jo Misri nolawo oganda mar Israel. Samoro in osechak setoni kaka ilawi, to wan gi wach okinyi mar nyalo mar ono ma ka ng'ato ofwenyo ni nitie jal malepo manyalo lawo toke kata nosedhi fut moniang' to gino nyalo lawe ma kete gima sulpul ma nyaka jok manoyombo kale. Gima timore niya, jolepo ibiro neno kata miere moko mano osedhi mabor gin e miere mane ichiwogo example e gweng' jachien sano oduoge back to zero jal mane okelo taya kanyo nochiki samoro nodhine kajuoga ma en ema nokwongo tho ka ajuoga nong'e ni tieko dalano dalano ochako dong' to zero mier mane osedhi malo jolepo lawe ma sani ng'ama wuotho kanyo uwuotho kanyo boluor kech en kama liete opangore samoro ji noringo moko nopondo e town ka giparo kaka tho neko jolepo nolawogi nomakogi kata ibed mana japuonj ma nyosepuonjo nipuonjo nyaka nyithindo samoro ne uso mana lowo dhako samoro ne uso mana dhok mane churi oweygo kotho mipuonjo nyithindo kiwene nyithindo go biro ting'i malo kiwene nyithindo go biro romoni sama wawuoyo kinyni nyithindo go molokore wasigu makonyi kata achiel onge mondo Nyasaye notimone ng'wono giyudo tich sama wuoyo ni onge makonyi kata achiel wach nosemiyi tuo mar paro samoro omiyi tuo mar blood pressure wawuo kodi niya wan gi jolepo manyalo lawo ng'ato kata mana nyithindo samoro giselawo gimako moko girwake njaga moko nyo girwake kong'o moko girwake ura moko girwake ra maonge maparo dala kata achiel wachno miyi kibaji wachno osekelo luoro wan gi jateko mar kalvari mabiro rado gi jalepo kinyi sani kia kama wasigu oselawigo kata nolawi dhako monego ni dichwo ka sapodi kech wan gi mon ma wasigu nolawogi mochako mako chwogi morwake maram ka sapodi gin mon liete sama ok owinjore wan gi nyasaye maratego ruodh muma ng'ama ler mar israel en ma ka ng'ato fwenye nyasaye no nyasaye wasigu oselawi gi kanye kata gimako jowuoyi jaduong' wachno osekete gi paro en ndalo ma simba onge kata achiel to jowuoyi to osepong' olal e town moko samoro giketo tero en ochako gi kuma itiekogo kech wan gi chwo ma en otero kapok okendo wasigo lawe to make to kete kanyo kata omako nyiri mama ma onge kata minyiedho dhere mbesegi ibiro itimo arus magi kata achiel ma dhiang' donjo onge wasigu noneni chon ato wacho ni dalani ema onge or madonje nitie nyasaye manyalo golo ni wich kuot kata olawo jaduong' omako ke jaduong' mineno katiyo en ema odhi ting'o dalano malo ato make orwake kong'o en jal ma kaduogo odhiambo to chalo jowi kotwaro kumoro iwinje gweng' wasigo lawe to make kech ong'e ni sama orwake kong'o ber mibiro ne dalano onge mano dala mabiro dong' chien kata biro kawo muda jachien osegone kwano adwa ni winja maber okinyi wan gi jalepo ka dibedo piny kata ineno ni iseyombogi kata iseiko mwandu kata iseloso dala jaduong' winja winja maber okinyini wan gi jal manyalo lawi machak duogi e siro nyasaye maratego mar muma en ema ka ng'ato fwenyo okinyini jal mane oa ne Israel malo muma wacho niya sama wasigu Nolawo oganda Israel ma giyudogi e kind Pihahiroth kod Migdol kanyo. Nyasaye nobedo Nyasaye. Koganda Israel ng'iyo chien, gineno ka wasigu biro ka lepo. Kata mana in okinyini, wan gi wasigu moselawi. Samoro en otuo, mano lawi momaki. Sama iuso mwandu te, idong' kamano, iparo ngimani, iparo gigi ma jachien osechamo. Samoro in iparo mondo ideri, kech gima ber minyalo neno onge. Wasigu lawi oduoki piny, gigo klasi piny kata wawuoyo. Ing'ama nyinge osedong' piny, chien ogo nyingi e buru. Kinyi nitie jateko manyalo duogo ni geno kendo. Kinyi nitie rabi manyalo mako badi korachwich. Kinyi nitie ono saye mar nyalo mar teko. Ka ng'ato ofwenyo Nyasayeno modok kor Nyasaye, kata lepo duong', kata ura nosemako dala, kata dala nyadhi gi bathe, to ng'ato ofwenyo Nyasaye maduong' ma bade tek mar chuma, Nyasaye mochwe rawo, Nyasaye mochweyo gik mineno gi ma ok ne, wuon gode, wuon aoreno. Ka ng'ato ofwenyo Nyasayeno, nyalo chungo ne jolepo, nyalo miyo oyud geno kendo, nyalo miyo oyud gik mane oselal, nyalo miyo ne mor kendo, sa nyalo duogo mor e wang'e, kata ne ji osejare, kata ne kare osedong' chien. Nyasaye no kende kende en ema ka ng'ato ofwenyo kinyni modogo bedo jakore, ng'ato nyalo yombo jolepo, ng'ato nyalo yombo wasigu mochomo dala tir, ng'ato nyalo yombo jok mopango ne andaki, ng'ato nyalo yombo jok madwa thire, ng'ato nyalo yombo chunye mag ajuoke, ng'ato nyalo yombo kata mana tho mochomego. Ka ng'ato ofwenyo Nyasayeno mar kerubi Nyasachono, en kende kende ma en gi dwoko. Iwinjo? Kata wasigu nyoselawi mama, kech wan gi mon ma wasigu dagi, jolepo nolawe kata nosenyuolo nyithindo, jolepo nolawo nyithindo morwako kisoni kuomgi. Dhako mosenyuolo nyithindo adek mokwano onge sani gi nyithindo mara mosechamo kech jolepo nolawe gi kisoni mochamo nyithinde. Kata ibed dhako ma jolepo lawo toke, seketi gi tuo, in onge gima ineno maber, samoro gidino fuki mar nyuol, ineni ka misigo, dichuo neni kosiki machamo lo nono, kech jolepe molawi gitami ni ok inyal neno nyathi, in ok inyal dhodho nyathini miting'e lweti kama ma ji ne. Wasigu tamore odagi, gichwado lwetgi matek ka jo-Misri mane olawo jo-Israel. Kinyni ok ang'e gima iwinjo, kata gilawo toki, kata ileko joma notho, kata ileko ni lawi, kata ileko ni uchamo gik magalagala. Kawuono Nyasaye nitie manyalo timo ni ng'wono dhako ok odewore. Oganda Israel ne gigeno agena Nyasaye sama wasigu nolawogi ka gichomo nam makwar kar kalo onge. Nyasaye nobedo Nyasaye. Samoro kata in mibedo piny, wasigu oselawi kama itunde onge kalo, ineno ni koro igik. Nyasaye nyalo keto yo kama ineno nodinoreno. Nyasaye nyalo yawo yo kata mana nyathi Nyasaye nyalo ting'o tiyogo ma dalano chak duog dala kendo, kata e ndalo ma tho ne onege ji, Nyasaye nyalo time kendo ma tar rienye kendo. Ere gima tek e nyim Nyasaye? Ere gima ineno ni tek? Mondo wateme gi Nyasachwa. Ondike Muma ni jo Farao nolawo jo-Israel. Akia wach moselawi, akia chuny malawi, kata obed chuny dhier manye uso gik moko te. Jachien ok dwa ni ibed gi mwandu. Samoro nye uso dhok, iuso diek odong' nono, kipuonjo nyithindo malich. Sani nyithindogo moko ran rwake njaga, moko wuotho gogunde e tokgi. To wacho kisungu kuro, mano e gima wasigu dwaro. Moko orwake kong'o, sama giduogo gin wasigu, gigo yie dala kanyo. Mano e gima wasigu dwaro. Wawuo kodi mama, wan gi Nyasaye ma bade tek, mano walo Yesu simba jateko. Ondike Muma, ondike Muma mar tich joote 10 matindo 38. Mum Nyasaye wacho niya, Tij Joote 10 38. Muma wacho niya, Ung'eyo kaka Nyasaye noyiero Yesu ja Nazareth komiye Roho Maler kendo miye teko. Ne odhi kuonde duto kotimo timbe mabeyo kendo ochango ji duto mane Satan sando nikech Nyasaye ne ni kode. Nyasaye mane owalo Yesu. Akia kama wasigu oselawi oketie. Kata obed mana tuo. Joluo nogo ngero ni afadhali dhano wadu chai to ok tuo. Akia gima oselawi. Kata ni weni yombo dhier. Sama wuoyo ni dok to zero. Samoro jokuoge nobiro kwalo gigi te. Samoro jolon nopeyi midong' nono. Wawuo kodi niya, wan gi Nyasaye mane owalo Yesu. Ato miye teko mar Roho Maler. Nodhi kuonde duto kokonyo joma Satan sando. Kata mari nok odeko. Kata obedo tuo mane remo. Kata en tuo mako guro. Kata omako obwongo akia. Kata obed tuo ma nyinge tek. Kata en kansa. Kata obed sickle cell anemia. Kata obed muofu. Kata en ng'ol. Mano polo kia. Polo nowalo Yesu. Miye teko gi Roho Maler. Nodhi kuonde duto. Kata kari kanyo biro. Yaya chuny Yesu nitie. Nodhi kuonde duto. Kotimo maber. Ne mon kod chwo. Ma Satan nolawo. Notimo maber. Ne jodongo gi deye. Mane jolepo lawo. Notimo maber. Ne ojende gi nyiri. Ma jolepo ne lawo. Ang'o ma lawi okinyi? Wan gi jateko. Jal ma jarom ne ji. Jal ma jolepo nyalo gone birek. Kata nyo gilawi. Mise tunde nam. Wan gi un kerubi. Yesu jateko. En ema osiko luore. Kata okinyi ni. Yaya chunyi. Winja maber. Kata oketi gang'o. Kata tiche maonge. Yesu jateko. Sebiro gi kifunge lwete. Matek matamo Yesu onge. Ajuoga ema gino nyalo tamo. Daktari ema samoro gino osetamo. Yesu onge gima notamo nyaka nene. Iseywak dhako. Teme gi Yesu kawuono okinyi. Yesu osebiro mondo oywe pi wang'i. Kia wach mineno ni tek ok nyalre. Ondike e kitabu mar Luka 18 matindo 27 ni duto te motamo dhano nyalore mana kuom Nyasachwa. Ere mineno ni tekno? Kata nyise teme gi amadha, kata nyise teme gi yedhe mag amuonya, kata nyise teme gi nyamrerwa, tineno ka gino go wolo dagi, gino pod ng'iyi ang'iya, gino pod thianoni athiana, gino pod lawi alawa. We wateme gi Yesu jateko, en kende mane opolo wale. Wacho ni be ung'eyo kaka Nyasaye nowalo Yesu komiye teko kod Roho Maler. Nodhi kuonde duto, kata kari kanyo Yesu biro abira ka wang'i yawo chunyi miwacho na adier, an ma osigo chaya, an ma tuo chaya, an ma dhier ochaya, an ma sase chaya, an modekre chaya. Nyasaye manowalo Yesu nitie. Onge gima tek manyalo tamo jateko. Onge gima tek manyalo tamo Yesu. Dhako kata wasigu nolawo wagokni. Gin ginyuolo nyiri gikelo ni e dala kanyo. Nyithindo gipange dala kanyo. Ithagorigo ng'ama dewo onge. Kaka igo otong'o nyithindo moko be go otong'o. Kume na githagori nyiri nyigi be jachien osando oketo kuro be go otong'o. Mano chuny dhier mar wasigu manyalo lawo ng'ato. Wawuo kodi gokinyi sani. Wan gi Nyasaye mane owalo Yesu jateko. Ok odewore kata omako dichuo. Ok odewore kata omako dhako. Ok odewore kata omako wuoyi maduong'. Ok odewore kata en ndulume. Ok odewore tuo manade. Tuo ka tuo nochango kuom remo mar Yesu Shima jateko. Boka 39 mane ochwadgo Yesu ono nochango tuo ka tuo kata obedo tuo momako ang'o. Wan gi chang kuom Yesu. Kuom remb Yesu duto te nyalore. Kata idwaro mana warruok sani, Yesu nitie wuon warruok. Luonge wuon law abola. Ng'ama oringo dhi ire. Wacho niya, onge matek manyalo tame. Marino en mane manyalo tamo Yesu? Kinyi nitie simba jateko. Wan gi bare teko timo chuma. Wan gi ono brigadier lawyer. Wan gi Yesu simba teko. Wan gi achiel mar apar mar polo, wan gi komana mar lweny. En kende ma jochien nyalo mako ne birek. Nyakia kama gidhiri ogike, iwinjo dichuo kata yore olorore kuom nying Yesu duto nyalore. Kuom kata gik moko tek kuom nying Yesu nyalore. Iwinjo nade? Adwaro alam kodi. Kata nyithindo ok winji. Kata dichuo ok neni ka ng'ato. Dichuo kata ikelo to mon ringo weyi. Winja winja maber. Kawuono Yesu nitie. Nyalo chak duogo moro e wang'i. Kata keny nigi lweny. Wasigu keto lweny e kenyno. Yesu nitie sani. Nyalo timo ni ng'wono. Kata ji oneno noyombi. Idong' mabor, idong' chien. Yesu nitie ma jarom ne ji. Kata mbese oyombi dichuo. Wan gi Yesu nai nai. Milawo go mbese. Onge matek manyalo tame. Chunye miyaw ne Yesu donji. Setemo gi piny. We wateme gi polo kinyi. Mama iseywak ahinya. Nikech jolepo moselawi. Momako dichuo to mako nyithindo. We wateme gi Yesu kinyi. Iwinjo dani. Setemo mang'eny. Kidong' gi nyithindo ji otho rumo. Wan gi Yesu ma jarom ne ji. Nyalo chak chungo nyakwari moro. Ma chak ne taya karieny e dala. Kata migogo duogo gi tuo. Otuo en kanyo. Igole timoye tidwoke. Wan gi jachang Yesu ono. Ka ng'ato ofwenyo ni en e jaricho, en ema nya oringo oko. En ema nya owuok e dwaro mar Nyasaye. Yesu nitie jang'wono manyalo timo nikech kendo kama intie no maka maka kama rami no maka maka jatuo maka maka kama rami no olem kata wasigo oselawi kata mana nyithindo emolal oko maka maka yie walamo negi kama gintie Nyasaye dhi wuoyo kodgi kata nyiri ma osigo loro negi onge madhi katedo kawuono wan gi Yesu teko maka maka yie ne nyigigo kawuono Yesu dhi kelo dwoko gaga chungi piny kama intie tinga tinga badi malo kinyalo mako TV maka maka TV mondo lam kodi Nyasaye maratego erokamano Simba jaler Atila ruodh muma ng'ama ler ma Israel. Simba jateko. A malo Nyasaye kitimo ng'wono. Ne bako Nyasaye ma osigo oselawo momiyo wich kuot e dala. Timne ng'wono sani nyaka jatuo monindo piny ma osigo oselawo moketo tuoche kuome. Ane malo sani kiriene badi mar chang kuom remb Yesu duto te nyalore. Ne jaduong' Nyasaye ma osiko osemiyo wich kuot samoro oselar kodi lowo kama ochomo modhi gede maber onge wasiko dagi omako matek ne kijana ni Nyasaye ma samoro kendo to mondo dhi kuom nying Yesu jateko wasegonyo yoregi kuom nying Yesu jateko yane mbalo ng'ama ler ma Israel par ng'ato kod ng'ato japuonj par Lolwe TV ka Nyasaye timnegi ng'wono. Iting' Lolwe TV malo. Ipar Sam Ochola Nyasaye gi Nico Kelo. Ting' gi malo Nyasaye maduong' kod idara ka idara mar Lolwe TV. Par joyalo mayalo ka te. Par dada Nerea Mbewa Bishop. Ipar Bishop Abol madichuo. Ipar Bishop Maroche Ogola. Ha malo Nyasaye ne Pastor Sam Boy. Ipar nyaka Sam Omedo Nyasaye. Iane gi malo te. Ipar nyaka Bernard. Timnegi ng'wono sani. Apuoyi ka wali kamiyo nyingi duong'. In kendi emiromo ng'ama ler ma Israel. Iting' ng'ato ka ng'ato malo. Isechango jal matuo, isechango Nyasaye, jal mane ni kata gi tuo mar paro, nyaka mane wasigo osedino ne ni, iseloso yo kama leo ne onge, nyaka mane wasigo tamo nyige ni ok nyal dhi katedo, isekelo dwoko sani, nyaka mane omak jawuote ma ok nyal yudo tich rabi, isekelo tich e lwete sani, yawnegi yore Nyasaye, nyaka ma yalo kes ni, timne ng'wono sani jateko, nyaka ma chwore omaki to orwake kong'o igole Nyasaye, igole anete mar kong'o gi njaga, timne ng'wono sani Nyasaye, nyaka milaro goloni itimne ng'wono. Par chi liel ni Nyasaye, par nyathi kichni kiting'o gi malo riat, aselami ka yie ni isetimo gik madongo. Okinyi Nyasaye aketo ng'ato ka ng'ato e lweti, ka giwuok Nyasaye gidhi manyo, idhi kodgi Nyasaye kimako bad ng'ato ka ng'ato, alami ka yie ni isetimo e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Amen. Oh, an mana wuoyo kodu. Iluonga Reverend Ayub Ouko. Awuod Nyakach Kandaria. Alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church, Hera. An e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Kanyo ema watiye tich Nyasaye. Oh, Nairobi ka wan kod branches mang'eny. Kariobangi North, Kariobangi South, Ruiru Juja, otelne go wadwa Pastor Abuya. Nyasaye mondo ogwedhnai. Gi Mama Terry gi ji duto muk utiyogo nyaka e piny Ruiru jopuonje Ongoro, Nyasaye mondo oting'u malo te. Nyasaye mondo opar kanisa ma Mombasa kama owadwa Ngachra nitie Sam, Nyasaye mondo oting'i malo. Opar kanisni wa te nyaka mana e piny Nyanza. Headquarter marwa ni Kisumu Polyview kama otelne gi owadwa Archbishop elect owadwa Ernest Ogina Okuto. Nyasaye mondo oting'i malo gi Senior Bishop Ogada kod Bishop Charles Okode gi Bishop Henry Okinda. Nyasaye oting'u malo. Ng'ama dwaro biro kama antie, an e piny Kibra kamoro ni Karanja, ka in e piny Nairobi, kaw gari Railways namba 8 kata Kencom namba 32 keli Kibra ilor Karanja. Wachokore but Rail Education Center kanyo. Ka ok inyal biro kama wantie nikech bor mar piny, king'iyo piny kanyo nitie nembni ga ariyo o 07 27 38 5424 0727 385424. Namba machielo en 0734 434 156. Kigo nembni gago, wabiro wuoyo kodi, wabiro lamoni. Aseneno gik madongo ma Ruoth timo kokalo kuom lewa. Kata ituo, kata wasigu oselawi modiye e kona, Nyasaye nitie ma bade tek motimo chuma, mane ogolo oganda Israel e piny Misri gi bat morie. Nyasaye mane obaro nam ma jo-Israel okalo, pod nyalo baroni nam kata ineno ka yo onge. Koro onge matek e nyim Nyasaye. Go nembni gago ka in kuma bor, wabiro lamo kodi Nyasaye no. Nyasaye biro timoni. Onge mosedeko, onge mosetamo Nyasaye. Nyasaye mondo oparwa riat, opar nyaka osiepna David Okungu, mano wuod Nyakach, mwalo Alara. Nyasaye mondo oting'i malo nyaka Onyi ma wuode. Nyasaye oting'i malo nyaka mama. Nyasaye opar jokoremo te, oting'u malo. Nyasaye mondo opar kanisa ma dalawa Bungu, opar Senior Pastor Dana Buto man kuro kod Canon Sedekia Kasuku gi Mama Mary. Nyasaye oting'u malo gi jodongo duto te. Nyasaye mondo oting'u malo te, omiwa ng'uono wachak warad kodi chieng' wuok tich okinyi saa 12 nyaka saa 12:30. Shalom, shalom, shalom. Wechena gi timbe.